2025. To ji ang'wen owito ngimagi e masira mar apaya otieno ma piny orugodo kawuono. Tok nyamburko mar matatu moting'o ji 14 tuomore kod trela e gweng' ma Sobea man Salga e apaya madhi Kisumu kowuok Nakuru. Ji 2 nowito ngimagi otieno manyoro ka moko 2 nowito ngimagi kawuono ka giyudo thieth kaluwore kod joneno. Matatu no mar Nanaki Sacco mane oting'o ji 14 ne otuomore kod trela kane okwepo tuomore gi gari moro mar Probox mane owuok Salga kochomo Nakuru. Nyaka sani ji 9 osewito ngimagi e jumbe 2 mokale masira mar apaya e yo ma Nakuru kochomo Kisumu. Tena hadi Nakuru. No, sikujijua, nilijikuta niko hapa. Madriver tu ndio wanakimbisha hizo magari sana. But ni tuseme mambo ya traffic wanakuwa sawa. Tulipata majeruhi wenye walisemekana walipata ajali pale Sobea. Kwa hawa kati ya hawa kulikuwa na wanaume 9 na wamama 2. Unfortunately, wanaume 2 walifariki pale casualty, walikuwa na majeruhi mingi. Alafu kuna wenye walitibiwa, 3 walitibiwa na kwenda nyumbani. So kwa saa hii wenye wako kwa hospitali ni wanawake mama 1 na wanaume 5. Wote wako fractures, head injury, abdominal injuries, lakini wote wako stable.